Jalupne, inyalo wache ang'o? Erokamano Victor, en adier ni wachiewo gi koth okinyi ma kawuono kendo obwogo ji mang'eny nikech ok wang'iyo gi koth e gwengewa ka sana sana koth machwe okinyi ni. Asechiko ita mokwongo amoso yawuoyi manie studio Eric, Edwin kaachiel kod Charles kod in VOJ osebedo kinde machuok ma, ma, ma kapok achopo ka. Kawuoyo e wi weche ma jowetena bende osewacho, lweny manie kind Ker Uhuru Kenyatta kod jalupne, aparo ni sani an anyalo wacho ni kama koro wachope, wanie dhap anguro. To dhap anguro en dhap chuodho. Nye waneno ka campaign kaka nobet chien kacha, ne en campaign mane en structured, ni uso sera. To siasa wa gi josiasa wa ma Kenya, wang'eyo ni ma campaign ma ok en sustainable. Chopo sama koro opira cha koro muoch, blada koro muoch, to wadok e siasa ma wang'iyo godo ma en siasa mar ang'enge, en siasa mar ayany, en siasa mar dhap chuodho. Koro magi ema waseneno. To king'iyo matut, ing'e ni constitution marwa ma wan godo wuoyo ewi king'iyo chapter 2 article 4 wuoyo ewi section 2 wuoyo ewi Kenya bedo ni Kenya en a democracy ma is founded on national values. To national values king'iye maber article 10 ma chapter 2 no bende wache maber kabisa ni national values gi gin ang'o. To maduong' malo kanyo wuoyo ewi national unity. Gima waseneno e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto buogo national unity. Nikech sama iwuoyo ewi national unity marwa, democracy marwa kaka piny, piny mar Kenya, iyudo ka wagudore kaka anyuola. Iyudo ka joluo ogudore tok kuom ranyisi Raila Amolo Odinga, oganda ma kama luwo William Ruto, tie oganda machielo ma bende luwo Ker Uhuru Kenyatta. Koro king'iye matut, to jotelo man malo gi gima ne waseneno e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto, tiende ni national value makelo national unity, kwe e kind oganda, wigi nodhi mowil godo. Nikech wiye wil ni sama Ruto wiye owil ni sama owuoyo gi Uhuru Kenyatta kaka owuoyo cha, to owuoyo gi oganda, ok owuo gi ng'ato as an individual. Uhuru Kenyatta bende wiye odhi owil ni sama owuoyo gi William Ruto, to owuoyo gi oganda. Ok awach ni gik ma giwacho ok gin adier kata miriambo. Nyalo bedo gik mane giwacho gin adier kata miriambo. Taparo ni sama iwuoyo kaka jasiasa, nyaka ing'i ni national value manie constitution to chal nade. To gimotelo e national value kanyo iluongo ni national unity, tiende ni kwe mar oganda. Ma aparo ni nopusore ne jogi. To bende ok diwach negi marach ahinya, mana kaka asewacho, ma e siasa ma wang'iyo godo. Awinjo ka Eric owacho ni onego bed ni wadok wang'i ane constitution marwa. Ni nitiere stop gap measures moko ma bende wanyalo keto mondo mi obed outright, obed gima aching' ni ka ng'ato otimo gima tok chik to mae kaka onego tim. Aparo ni josiasa pondo ahinya, Charles bende owache kanyo ni wasechopo kama IEBC, onge ng'ama oluoro IEBC, nikech oseyud ni en guok ma gwiyo to onge gimotimo, ogwiyo agwiya to iwe cha bende otimo ang'o? Owag, tiende ni oger kodi to yie ni bende otimore nade? Oyie kodi, oheri. Koro aparo ni gima notimore e kind Uhuru Kenyatta gi William Ruto, an en political bad manners. Ok en tim makare, bende ok onyis oganda weche makare. Tiende ni koro ka waa kanyo, period ma koro odong' ndalo abiriyo ni, kech wasechopo e dhap anguro ma en dhap chuodho. Tiende ni ng'ato ang'ata japiny nyalo chung' to wacho gimoro amora, nyalo nyiso kata ng'ato ni in ema ninego ng'ane, wang'eyi maber. Kata obedo, onyalo bedo miriambo, kata onyalo bedo adieri. To wang'eyo ni reaction mar dhano, tiende nitie gik moko ma konyisi kata ni ibet mana mos, to inyalo kwanyo gimoro man machiegni mihiny godo nyawadu. Omiyo ne ok en ranyisi maber. Gin weche ma aparo ni onego bed ni kata ka wadok e bang' yiero, to onego wang'i gi maber. To ing'e ni katieko, constitution wuoyo e wi national values to kete e wi president kende kaka nang'iye, to waduto wang'iyo ni the executive kaka constitution owache, oriwo William Ruto kod Uhuru Kenyatta. Omiyo ng'ato ok nyal wacho ni an mana deputy president, koro gigo